Erokamano bende wuoye ewi kapono ni chik ni bende geto chiwo thuolo marom ne jochung' ahinya to ka samoro jachung' donjo kuom thuolo mokwongo e siasa kae to bende odwa piem gi ng'at mosebedo kanyo kuom thuolo mathoth kendo oseyudo yorene moko mag bende yudo omenda, osetimo ohala koni gi kocha, oseyudo tenders ka gi kacha. Dipo ni chik ni bende dwaro mondo ket thuolo makare maromre ne jochung' manyien gi jochung' mosebedo e siasa kuom thuolo mathoth. Chikni achiel kuom gik modwaro loso en gima ema dwaro ni mondo o level the playing field ne ji te mondo obed marom. Mano is achiel kuom gik ma chikni ng'iyo kabisa. Ka dhi matut en ni chikni ong'iyo odwa deal gi miluongo ni undue influence. Undue influence en ni ande ni kawo koro tekoni gi mwandu ni ma in godo mondo itim atima gimiera ei siasa ka. Gimochako deal go kabisa and transparency about the sources of money. Kata kopo ni in gi pesa no, to chikni dwaro ng'iyo ni to pesa ni igole kanye. Ing'e ni piny osechopo kama pinje pesa ma koro iluongo ni illicit finance, given illicit funds, moa oko, moyude yore magalagala, machalo kaka pesa mowuok kuom piracy, osedonjo kendo osekawo teko makore ma ji tiyo godo. Pesa machalo kaka wash money. Koro magi gik mineno ka siasa chikni deal go kabisa mondo ong'e ni gima kama kik otimore. To mogik maduong' kendo en ni oting'o malo accountability. Accountability mang'iso ni yande inyalo report, inyalo kelo receipts, inyalo timo gimoro amora e migole pesa ni. Maka koro in ng'ama koka chako ting'e maber ni ng'a kudhi e fil ni turo mok ni mako lwal nigi teko nikech en gi mwandu maloyo ng'ato kaka ji dhi mbele. Omiyo en chik ma inyaka ng'i matut kabisa. Ting'e ni mondo chik ni timre maber nyaka tim gimiluongo ni the political economic analysis. Political economic analysis en ni ande chik matiyo Kenya ka nyaka ng'i the political and environment midwaro implemente. Omiyo nyaka tim gima duong' ma nyaka engage the stakeholders, japiny, leaders wacho nang'o, the common mwananchi wacho nang'o. Nikech chik matiyo ka ok ochuno ni ema chik manyalo tiyo for example US, kendo ok ochuno ni chik manyalo tiyo piny machalo kaka Ghana, okech wapogore e yore mopogore kaka wan environment ma wantiere, the political and cultural environment ma wantiere opogore. Koro mage gik manyaka bed considered.